To ng'awinjo bed ni kawo tinga mano mar chudo nikech adiera ka wang'iyo weche mago maga kata obila tiyo koda teko mathoth kuom jopiny nikech wang'iyo ni seche moko obila ema ochielo gi magina jang'anyo mane ng'anyo kacha. Ng'awinjo bed ni kawo tinga mano mar chudo nego bed ni en obila wuona koso winjo bed ni en dul mochung' ne obila mano National Police Service koso winjo bed ni en sirikal kawang'iyo kaluwore kod chike ma pacho kae wakili. Koro ting wuok diriyo nitie ting mar the criminal side of things gima sani ofisa miluongo ni Cleansy Barasa neno mano omako kien kaka polis mano timo makosa no. Inyalo paro nitie ng'ama iluongo ni Davji Atela jatend lakteche mabe osiepna no inye gi polis ka gine ng'anyo mar mondo med gi osara matin kaito nwatero case mbele ma nogolo gimiluongo ni command responsibility manyiso niya ka in jatend kweth mag polise ine inspector general kata ino CS kata ina unit commander county commander to itimo gik moko ariyo. Mokwongo ichiwo order modhi achien ne chik kaka wacho kata jok michung' negi otimo keth to kikawa hatua mora ma chiwo discipline then in responsible ne gima joka otimo command responsibility kata responsibility mar commander of a police unit. Koro ng'ama nya chudo nyabedo the commander of the unit nyalo bedo police nyalo bedo sirikal nyabedo attorney general nyabedo the minister inyalo donjo ne IPOA kopo ni nitero wachni ne IPOA to ok gikaw hatua mora mane gima nwatimo e case ja Pakistan cha chiliel ma jaode ma ja Pakistan no negi nwadhi wacho ni nwatero report ka IPOA to ngi gima IPOA otimo ko nodonjo ne jogo te nodonjo nyaka the National Police Service Commission nowacho ni ne ok gikaw any disciplinary measures mar kumo polise mano nego ja Pakistan no chien ne kodok ka okoluwore gi chik kaka wacho. Koro nyalo bedo en jogo inyalo donjo ne sirikal inyalo donjo ne the commander mar the police unit inyalo donjo bende ne police mano hinyi kata mano nego ng'ati kien. To bende piny Kenya nitiere kod nikech